Oimore janeno mar Lolwe TV kamoro amora maintiere akaw thuolo nieri mar rwaki chenro mar Duond mine kama kelo ni chenro nieri nyinga Joyce Oduor. E studio mar otieno makawuono e chenro mar Duond mine wan kod wendo e studio kama bende wadwa wuoye weche go eko mag lwenje mag kit chwech, yore go eko mabende wanyalo kedo gi lwenje mag kit chwech kata gender based violence masani omedore ahinya e pinywa masani kata e pacho kaendi. Adamiye thuolo mondo mi oful nyinge kama wuoke gi tich motimo e kawadhi mbele kod twak machalo kamaendi. Machiegni ahinya chenro mar Duond mine inyalo nyiso nyingi kama iwuoke gi tich mitimo. Nyinga iluongo ni Roslyn Adhiambo Sijenje. An nurse counselor. Atiyo Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kata Russia kaka wang'e Kisumu ka. Department miluongo ni Gender Based Violence and Recovery Center. Ero kamano. Machiegni ahinya chenro mar Duond mine odiochieng' ma otieno makawuono Roslyn. Gi seche gi kiyudo ni weche go eko mag gender based violence omedore ahinya e pacho kaendi ne jogo eko mamine kaachiel kod jogo eko ma nyithindo manyiri. In kaka jalno matiyo e department mar GBV Russia kacha chande, inyalo nyiso ni ang'o ma thoro kelo medruok e buche machalo kamaendi? Gima medo kelo violence niendi against mine gi nyithindo, more especially sani kalure gi the pandemic manyocho pod wantiere godo sani niendi. I realize ne most ji no ne ntiere udi, nyithindo ne nitiere udi. Koro mae ne miyo violence medore. Cases make rape cases, defilement, mano defilement en nyithindo ma 18 years and below. Yes. Ne hinyo medore nikech ekit anyuola marwa maybe nyithindo no lose directions nikech remember mostly nyithindo nitiere school. Dala giduoge matin. Yes. To mnachal kaka kuma ume gimoro to koyaw. Giwuok carelessly. Aparo ne mane gima ochopo wa e escalation momiyo the numbers nodwa bedo malo matin. Yeah. In kaka jalno matiyo e center mar GBV, maybe nyalo nyiso ni numbers go nodhi malo, maybe gi ata malo maromo nade kata gi kwan maromo nade? Okay, ka before ne wachop kuma wantiere sani, ninyalo yudo ni cases make sexual violence, motingo defilement gi rape, ne in a month ne gin below 100. No nyalo chopo around 40 something, 50 something, ok ne wadhi mokalo kanyo. Mar emotional gwondruok mantiere e yudi kata gorruok manitiere e yudi kind ng'ama dichuo gi ng'ama dhako bende ne nitiere, bende was at a lower rate, ok ne gichopo 100. Ne tin seche moko 30 ik makamago. Then ka koro no chopo kuma koro ne wachope niendi, to ne gi spiral. Iyudo ne cases of sexual violence chopo 100 and something. Emotional no the around 80s kanyo. Yeah. Talking iyo cases machalo kamaendi, gin jomage ma thoro hinyore kata obed cases go eko mag defilement, obed cases mag rape, obed kata gwandruok e udi. Gin jomage ma thoro hinyore, gin joma chuo kose joma mine kose nyithindo manyiri kose nyithindo mayawuoyi? Hie kabisa to gin nyithindo manyiri gi nyithindo gi mine. Mago ema dang' wawach nikech ng'amo chopo mochiwo ywak ne ng'ama dang' iwachi. Yes. Koro dipo kamoko nitie ma hinyore oko to kwachi, but kaka entiere sani en nyiri to kod mine. Ema thoro bedo gi shida mag tiyudo ni e piny masani iyudo ni nitiere jogo eko ma odak e gwenge go eko mopondo kata remote areas. Tiyudo ni jogo eko be thoro bedo victims mag gender based violence. Ere kaka jogi inyalo kony mondo mi giwuog oko gi go report makare mondo mi okony gi e yo maber? Gima wawacho ni kamoro amora ma intiere, obed ni in e remote area, obed ni in kuma kare,
any violence motimre ni gender violence kotimre ni, one thing samotimre ni noero you need to shout. Shouting tiende niya kata kano otimre ni kuma no kinyal goe koko to the minute mi wuok kanyo the next person mi chopo ire inyise. Yes. Nikech kanye minyalo yude kony. Jaduong' gweng' manitiere chande kata in e remote jodong gweng' nitiere. Dhir jaduong' gweng' no iru mondo ichiw that report. Jaduong' gweng' no bro kawo action. Obro ori ka police. Kia ka police ibro bedo directed in the hospital. Nyaka ngichopi kuminyalo konyi. To ere kaka weche gi eki mag somo, nikech sani yudo ni thoth ji dhi e skul, sirikal bokelo somo manono ma primary, mar second. Ere kaka somo nyalo konyo e duogo chien weche gi eki mag lwenje mag kit chwech? Yes, somo ber. Nikech sama isomo wacho ne nyaka ing'eyo right ni. In the event ni gima kamano timore ni, ing'eyo maber ne mondo mi yud ratiro ni maber. Samo timre ni kaka oyudi no, kamane kaka iwuotho kichopo kumidhi yude kony. Nikech sama iyudo kony nitiere gik moko miluongo ni evidence ma bende ibro dwaro kuomi kanyo. Koro kine ka sama okisomo to in gi lack of know how, okinyal understand neto, nikech ibro paro ne seche moko otimna kama otimna marach achida luokra koreka wuok. But kisomo tibro understand na dier sama luokra nitie evidence maketho. Okinyal ketho mano. Kendi ng'eyo nango jaduong' gweng' cha kata bed ni chief ni mabor kata bed no hospital ni mabor, jaduong' gweng' cha kisenyise that is your right, makoro ichako demand right ni the next person my report iri mani se chako demand right ni makao kokao action ibro understand ne koro kai ka ng'ane okotimo na kama we are moved to the next level. Yes. To ka the next level no ichopo kumineno ni onegi yude kony tiwinjo no nyal konyi poda wacho gimoro mana wacho ni shout cha. Shout does not mean ne koro igo koko endara. But it means ne ka ngani okokonyi idhi ng'amachielo. Ng'amachielo. Yes. Manyaka ngichop kuma koro inyalo konyi. Itimo maber kuom lero gima shout, nikech kata na paro ni ka gino timre ni kumoro ti wuok oko ti go koko ni gimoro timore na. Matire jeno malolo TV mana ka kiwinjo kose lero kanyo endeyo makare gimoro kotimore ni kochoch ratiro mari go koko, ok ni tiende ni go koko mani go nduru. En ni iwuok oko, ng'at mokwongo migo report ire koko mi kony makare tidhi ne ng'ama chielo mondo mi iyuda konyeyo makare. Akaw dhi mbele Roslyn, inyalo nyiso ni sani endi yudo ni nyithindo manyiri kata nyithindo general kata sani piny olokore wanie lony manyasani, ji romo kuonde mopogore opogore, wantiere yore go eko mag Facebook, yore go eko mag Twitter, nitiere yore duto mang'eny ma ji romo godo e yor mbui. Tiyudo ni thoth joma chuo kaachiel kod nyithindo manyiri giromo e yor mbui, to ka giseromo e yor mbui maybe ginyalo pango mondo mi girom kumoro machielo. To kuonde ma giromo ne miyude ni nyathi manyako ni ochoch ratiro mare kata obambe kata nitiere gik motimone e yo ma ok ni kare. Ere kaka inyalo advice mano minyalo miyo nyithindo gi eki manyiri ne seche go eko ma gidhi romo gi jogo ma gikia? Ere gima onego bed ni gitimo? Gima wacho ne oganda ni ng'ata ma nitiere bati ng'ano ng'amikia. Yes. Nikech inyalo ng'eye kaka inene ni aneno ng'ani lakini gima timre pache oking'eyo. Ng'ata ma nitiere buti noero mano e ng'ama dhirepi. Koro as much as ing'eyo ng'ato to pache to kinyal ng'eyo. Kiki treat ng'ata mane alura mari kaka ng'aming'eyo. Nikech moro nyalo biro mobed machiegni kodi to kobi machiegni kodi no dware ni ung'ere, odwa gain, omanyo yo madang oket godo ratichi to kinyal ng'eyo. Koro anybody mabiro in your surrounding, kato bed ne en ng'ama okwayi osiep, kato bed ne en ng'ama ng'iya kodi. Yes. Ng'ano ng'iye kaka ng'ama dhi ketho ratichi. Erokamano, we wakaw yweyo matin. Ajaneno mar Lolwe TV wabiro kaw yweyo matin kaito biro duoge tielo mar ariyo mar chenro nieri mar Duond mine. Ka studio mar otieno makawuono wan kod Mikai Roslyn Adhiambo Sijenje mabende tiyo gender based violence sector e hospital mar Russia kata jotiare chebo manieri ma Kisumu. Ka odiochieng' makawuono thuon wach mabende wawuoye en kedo gi lwenje mag kit chwech kata gender based violence. Kik idhi mabor.
Machiegni kendo e telo mar ariyo mar chenro nieri mar Duond Mine kama kelo ni chenro ni nyinga Joisodur. E studio mar otieno ma kawuono wan kod Mikai Roslina Dhiambo Sijenje ma bende tiyo e Gender Based Violence and Recovery Center e od thieth mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e county ma Kisumu. Kathuon wach ma bende wawuoyo otieno ma kawuono en kedo gi lwenje mag kit chwech kata Gender Based Violence. Mana kaka isewinjo e telo mokwongo ka Mikai Roslin nyisi ni kebedo ng'atno kochoch ratiro mari kata kibedo raped kata ochoch ratiro mari yo mora mora neni ikao kang mokwongo mar goyo lipot maber to koko konyi gi ng'ama mokwongo migo lipot ire ne kaka inyalo manyo kony kuom ng'ama chielo. Akawa dhi mbele kotwak machalo kama indi Roslyn inyalo nyiso ni kaka in jalno matiyo e Gender Based Violence and Recovery Center e od thieth mar JTRH ne jogo mobiro go lipot iru ni ochoch ratiro margi maybe rape, defilement kata domestic violence e udi. Ere kony mokwongo miyogi kochakre gi seche mobiro go lipot nyaka gikone. Erokamano. Department marwa mar gender waluongore ne one stop shop. Kidonjo to gimora mora itimoni kanyo kiwuok to iwuok kisetieko shida manokelite osebedo solved. Yes. Watimo kamano nikech realize ne jok mobiro mohiny gin gi lit e chunygi to sama ng'ato nie lit e chuny nigi lit e chunye kore kidwa ore ne dhi e laboratory dhi om yath kuma kama endi obedo wach matek. Koro e department marwa ka ng'ato donjo wan gi receipt marwa ming'ado ni kanyo. Koseng'ad ni receipt koro wan gi mesa ma watime gimiluongo ne triaging nikech kata ka gibiro o keth ratich gi kata chunye lit koa e domestic violence. Yes. To nitiere kategori, nitiere ng'ama hinyre ahinya, nitiere ng'ama hinyre matin, nitiere ng'ama ohiny to kata ochwer gik makamago. Koro watimo gimiluongo ne triaging ng'ama dwaro kony mokwongo kabisa. Yeah. Koro ka gibiro iyudo ne nyalo bet ne ng'ato kochopo to kony mano dwaro mokwongo ne en medical kata uchwer mondo mi kony geng' chwer go gik makamago ichako kode kanyo. To ka ok en kamano seche moko ka ok en kamano to ka gibiro ka giseng'ado receipt to nikech jogi gin jok ma chuny gi lit ng'ama ohinyore odwaro ng'ama nyalo wuoyo ne ng'ama nyalo konyo chunye cha mokwongo. Koro kanye ma wawinje problem mare kabisa kaka nochakore nikech mondo mi kony chuny ng'ato nyaki winji kaka nochakre nyaki wuo kode nikech ginyalo biro kata wach ne gin jok mane obedo raped to yo mane rape ni obiro godo opogore ne kila ng'ato ka ng'ato. Yes. Koro kae nyaki winji mondo mi iho chunye sami hoyo chunye ni endi bende nyaka identify kuma ne makosa nyalo wuoke mamiyo ne kelo ne gini. Mana kaka ne wasewacho ni ng'ato iyudo ni oromo gi ng'ama pod okia to seromo godo. Koro ki identify mago to bendi puonje kawa kanyo to dhi ka daktari kuma daktari dhi time gimiluongo ne examination kapo ne ng'at mano bedo raped kata defilement. Ing'iyo nyasache mondo mi wang'e ni ang'o motimore ng'ani ohinye machal nadi. Kanyo bende wachakwa kawe evidence bende nikech cases mabiro kae gite watemo ne mondo gidhi e court mondo ng'ato yud ratiche. Yes. Sama wapuonje chande bende wapuonje ber mar tero gini nyaka e court mondo yud ratiche e court. Koro ka wasepime kanyo ma wakawo kapo ni nobiro gi lewni kata lewni go wakawo evidence ma wabro tero e court. Koa kanyo to wadhi e laboratory ipime nikech remo be nyaka wagol wapim wang'e gimora mora ma wadwaro kuome ka en ni sawa. Kosea kanyo to watere ir pharmacy wandiko ne yath. Okawo yath bende wantiere gode department wa kanyo maonge department wa kanyo machuno ni dhi ome hospital maduong' to wane ma wadhi waomo ne wamiye. Ka wasemiye koro dhire paralegal officer. Koro paralegal officer waniendi bende miye advice mar kaka dang' oyud ratich e court. Koro koa kanyo ka wasetieko ne mago te to ochako duogo nikech nitie gimiluongo ne P3 manyaka wafil mane gimodhi gode e court. Koro koseduogo mofil ne P3 no ero
aito dok ka polis koro nikech polis ema tero weche gi e court. Yes. Koro paralegal officer wani endi en tij luwo cases gi kaka gidhi e court no ero. Mowinj ne kes orumo nang'o mae nene kes nene odhi mo otwe ng'ani kose ok notwe. Jok manotimo richo gi waluongo ne perpetrator. Yes. Gin bende waneno gi karwa kanyo nikech kokele en bende nyaka wanene wawinj gimomiyo notimo kama endi wapime nikech kanye ma wagole evidence bende. Yes. Ma en bende nyaka wawuo kode ma walu gigi te ka kodhi e court ma wawinji nyaka kes rum. To gigi te kutimo gi Russia kacha be nitiere pesa ma ng'ato chulo kositimo gi atima duto nono? E department marwa kanyo gimoro amora itimo ne ng'ato en free of charge ok gichul. Yes, to ng'amo biro ni endi mano hiny ni endi obed domestic violence kata jok mano bedo raped bendo kwane gi dichiel to waweyo gi. Wachiko gi wawuotho kodgi nyaka bang' dweche adek kobiro to wahoyo chunye to wapime kapo ni nitiere wach moro kamano nyaka chop bang' dweche adek ka koro waseneno ni koro ose accept gima notimre ne onyalo dhi mbele gi ngimane nikech watemo puonjo ji ne kata kapo ne mano timre ni to mano ke giko mar ngimani ok onego imok kanyo ni notimna kama e kora na gi kama mano gima onego bed ne geri iwuok kithuon ni gima kama notimre na tanyalo achieve gima kama e ngimana. Bende ka wayudo ka kuma ne otimne nikech moko iyudo ne en nyathi to kuma no bedo rape ne en odgi to the rapist ni bende nitiere aluora mar kuma odake. Ok wayiene gi ne mondo gidog dala wamanyo ne gi safe homes kuma odhiye manyaka chieng' wanene koro kuma ne noae chaber onyalo dok kore kodok. Ma ohinyre ahinya ma chunye lit to pod owinjo ka ok onyal dok e karwa kanyo bende wantiere gi kuma iluongo ne safe rooms. Waketo ng'ato oywe manyaka owinj ka koro en kare onyalo dok e ot kuma noae kore ka waweye thuolo mondo. Erokamano. Thoth ne yudo ni jogo manyiri kata jogo ma joma mine ema thoro wuok oko mondo gigol lipode machalo kamade obed kata mag domestic violence kata mag rape kata mag defilement. Be nitiere jogo machuo ma biro iru manyo konye nikech yudo ni thoth joma chuo wigi kuot kata ka ogoye ot kacha wiye kuot wacho ni kanga wuok oko jiang parni ayomyom kata mino dagoya kata weche moko mang'eny nyalo wuok. Be nitiere jogo machuo ma biro nu mondo umigi kony kapo ni gibedo victims mag domestic violence kata lwenje mamoko? Erokamano. Hie ok dang' awach ni joma chuo ok bed violated. Tena ni ok giwuog oko. Iyudo ka kama lweny nitiere udi ma lweny nitiere mone maringo chopo e department wa. To nikech gima kamano ka en gima nitiere kind johera ariyo to nyaki luong johera gi eki e hocho cha nyaki luong ng'ama chielo bende opimni kore. Koro inyalo yudo ne i hocho samu hocho ni to kore ka ng'ama dichuo pimo ni miyudo ne kara ng'ama dichuo ema nye hinyoga e ot kaendi to ok giwuog oko. Gin wayudo gimna kapo ni ng'ama miyo no biro koro iluongo dichuo nikech koro idwa keto ji ariyo gi kamoro achiel kibro yudo ni kara dichuo ema nye hinyo kaendi. Erokamano. Ka wadhi ka watieko Roslyn inyalo nyisowa ni ere kaka ji kata ji e familia kata anyuola kata ng'ato wuon nyalo konyo e geng'o lwenje mag kit chwech kata gender based violence? Erokamano. Mondo mi wageng' gigi kata mne i ot kuma ji odake jomidak godo gin joming'eyo wang'e kitwa e ot kuma wadake ni. Kineno ka kit ng'ato dwa chako pogore nyo bet gi ji to ko bet gi ji ineno ka koro odiche kata e simo kata e TV to kit gik ma oneno ineno ka opogore. Nitie gimiluongo ne pornography seche moko mage makoro oneno. Ineno ka olokore. Ng'ama kamano nyakiter ripode nikech ok ing'eyo gima bro timo next. Ok inyala identify ng'ato kabisa ne ng'ani to koro dhi repo ng'ani lakini kiseneno ka kit ng'ato gwenyore nyaka report ng'ama kamano mondo mi okonyi. Mane yo ma wanyalo geng'o godo gigi. Kendo wawacho ne kamoro amora obed ng'ama miyo obed nyako obed dichuo kami wuothe ka en yo ma intie kendi
ng'ata man buti kete kaka ng'ama nyalo keto ratichi e dakika mabiro. Erokamano. Janeno ma Lolwe TV de wagomba inyadhi mbele kod twak machalo kamaendi, lakini nyisa ni samarwa mano miwa oserumo. Gikanye mwachopo godo e giko mar chenro mar Duond Mine ma bende ne wakelo ni LTN otieno makawuono ka studio marwa otieno makawuono nan kod Mikai Roslyn Adhiambo Sijenje ma bende tiyo e Gender Based Violence and Recovery Center e thieth mar JTRH e boma ma Kisumu, ka bende onyiso wa yore goeko ma bende wanyalo konyo e geng'o godo lwenje goeko mag kit chwech. Ageno ni winjo puonj makare kendo iwinjo yore goeko minyalo luwo mondo mi iyud ratiro makare kaponi ochoch ratiro mari e yo moramora, obed weche goeko mag bembo kata domestic violence kata lwenje mabedo e ot. Nyaka kendo warome chenro machielo, oriti masani, nyinga Joyce Oduor.